ni Ruth kapok waduoko jawinjo wano. Fredo wacho wach mar illegal immigrants. Ingeni gima jo Kenya onego ng'eni ya sirikand Biden o deport illegal immigrants moingo kata Trump. En mana ni Trump en ng'ama wuoyo. To jok moko katokuo in action. But king'iyo statistics mag jok mose gol America maonge kalatese maber nyaka nche Biden odonji, hapa no oduoko ji mang'eny kabisa. En mana ni sirikande no kuo to Trump ting'eni ne wache makata ni neno demonstration New York kane ji wacho ni ok gidwa ni mondo tim ang'owa ogolgi. Mar ariyo ni wuoye wach mar integrity. Ing'eno nego wang'i kaka chik mar Kenya mar election en gi chik mar USA. Kata kade bede mana ni constitution marwa ne wakao kuom jo America. But ingeni kingi American elections mokwongo en staggered. Nitiere midterm, then nitiere elections. Mineno ga bang' higni ariyo, nitie election mar House of Rep, mar Senators cha en 6 years. Basto mar President ineno ka en 4 years. State ka state, nigi kaka gitimo ang'owa election margi. Kata chik mar election margi. Emomidhi yudo kata sani kura mano timni. Nitie kata states motimo referendum. Tok ding'e. Nitiere moko ma otimo election mar House Rep. Nitiere motimo mag Senator. Nitiere moko timo. Nitie motimo nyaka mar Governor. Koro yudo ka mek gigi en staggered. Mar ariyo ka gin gitimo kura gi state ka state chiwo kura ne waonge ja IBC madibet kachecha mabonyisi niya ni koro state makama mae kaka kuro timang'owa owuok. Emomineno ka jofwambo nyalo kao results ma project mawachi ni state makama wakol exit polls ma odhi ne jo Democrats, ma odhi ne jo Republicans. Koro ing'iyo tiwacho niya ka state nitiere kata states mani ineno battlegrounds miyudo ka electoral college ni kata gi ji 20, moko nitie kata gi ji 40. Koro king'iyo mano mage makiyudo ka gi kwano, kiyudo ka ng'ato yudo the magic 270. Tiwacho ni koro ma otimo ang'owa, mae ng'ama koro bedo president. Kineno house, kineno ng'ama yudo magic 218, tiwacho ni koro kao the house. Kendo mar Senate ben kamano. Senate ing'eni ben tiere gi ji 100. Koro magi gik mineno ka ging'iyo tiyudo ka jofwambo ema koro tiyo tijno mar timo ang'owa, timo exit polls. Koro nyalo yudo results nineno ka chieng' manolor kurano by gotieno no ji noseng'e ni Trump otimo ang'owa ema kao. Kata ka ne kweno pod nitiere states moko to ne ji nyalo ng'iyo mene projection iwinjo ka giwacho ni exit polls nyiso kama. To mane gimopogre gi dala koni nikech Kenya kae ang' nwarit results wuok e constituency mabie tallying center Bomas mabedgo magiwache ni koka koro gitimo ang'owa gi add results makoro wuoge 34A dhiye 34B dhiye 34C. Koro mane pogruok manitiere. Taparo ni magi gik monego walan gi jo America mondo wang'e ni to wachimo kanye. Mane kaka wadwa tayo election marwa koso pod watimo ang'owa wadodok gi gik mane watimo cha. Ting'eni Kriegler report to wantiere go. Kriegler report kisomo nitiere gik mang'eny motenre gi gik ma timre US. Kata mondo wabed gi IBC 24 months to the election. Sani neno ka onge ng'ama wacho wach IBC. Wecho moke doho kuchocho. Wabro rito nyaka kodong higa to wadhi e kura koka wachako lawre gi manyo commissioners. Koro mane gimineno ga kamiyo wabedo kama wantiere. Koro kadine wan joma ber kawacho maber nitiere integrity e kura mar elections kochacha. To mondo wang'iyane kochacha nitiere kata mail-in manyiso ni ana nyalo go kura Kenya ka taoro. Nitiere ng'ato manyalo wuotho gine polling station to vote kapok chieng' elections ochopo. Kenya ka kitemo mano tibro wache ni kora no setimo ang'owa no sekwal chon. Aneno ka sa ringo matek mokalo.